Geno mara enirio makare nyakor mgajong machigna henya chendo eno imore tarika par dwe mara pagachiel enario pario koda bich wa ikoni weche manyien okodwa mbaka laye nari adeka uchiel nono wantie live Facebook Ramogi TV ke imbui mar X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magi thundweche. But three, Raila, Amolo, and Odinga. And then there was this surprise baby, a baby girl. Miyo moro nyuolo nyithinda ng'wen Kisii kendo ochako adek mayawuowi Raila, Amolo, Odinga kachiel manyako to ochako Aida. It is not a very bad scheme. Yep. It is a scheme which at least many of our teachers will appreciate. Our duty as representatives of teachers is to look into it that the best is provided for our teachers. Riwruoge jopuonj olando ni koro jopuonj dhi tiyo kod okumba mar SHA e kinde ma jopuonj osebedo kanyiso ng'ur e wi okumba no. We are zeroing in on the people involved, and I think within this week we'll be able to know. And we'll have some people getting arrested. So the progress is good, I can assure everybody. Tend arita ma Homa Bay osingo mako ji mane onyayo lweny mane okelo tho ji ariyo Kasipul. Machigni nyakor mgajwang wantiere gi Belinda Phillips ma en jaloko marwa nyinga Lydia Okeyo. Wachao kod mago mag somo kama duol mandiko jopuonje pacho kae tich TSC kachiel kod riwruoge jopuonj mag NAT kod KUPPET to chope winjruok gi tendo okumba mar thieth mar SHA mondo mi jopuonj odar kowuok e okumba mar thieth mar Minet nyaka SHA. Kata kamano tend riwruog jopuonj go duto singo ni poni chenro kodhi kako chan biro chuno gi mondo mi gibol SHA. Efinyakedi chako noimore. Osebedo ywaruok kind jopuonj kachiel kod piny owacho mar mondo mi jopuonj odonjo okumba mar thieth manyien mar SHA kaluwore ni orak margi kod okumba ma gisebedo ka gitiyogo chopo giko. Gikone to koro winjruok ochope to kromo ma obagi e kind duol mochung'ne ndiko jopuonj tich pachoka Teachers Service Commission, riwruoge jopuonj mag NAT kod KUPPET kachiel kod tendo okumba mar thieth SHA. Tend riwruoge jopuonj olando ni jopuonj koro biro dar kowuok e okumba mar Minet nyaka SHA. Okumba mowinjore gi chak tiyogo chakre tarik 1 dwe mar 12 higani. What we've agreed is that we are transitioning to SHA with effect from 1st of December 2025. As you are aware, the medical scheme for teachers under Minet is coming to an end on 30th of November. We are working towards a seamless transition of our teachers to the new medical scheme. Sisi hatujakataa mfumo wa SHA, lakini tunataka miundombinu ambayo iko iwekwe na iwe wazi kwa kila mwalimu aone. Wakija wakituwekea inpatient ndio hii, optical ndio hii, maternity ndio hii. Sisi nasi tutakuwa na option ya kuambia waongeze ama iko sawa. Kaluwore ni jopuonj sechwalo ywak margi ni ok ging'eyo ber ma SHA biro miyogi, jagoro maduong' mar riwruog jopuonj sekondar KUPPET Akelo Misori owacho ni nyaka tend SHA tim kare ma chiwo puonj ni jopuonj e wi ber mar okumba ma kamano eka gibiro bedo kod yie ni ok gibi yudo lal. I think it is not a very bad scheme. It is a scheme which at least many of our teachers will appreciate. What now remains is the sensitization of the teachers to have a total buy-in and also to understand the in-depth of the benefits which accrue in this cover. We hope the Teacher Service Commission will do all the due diligence such that the teachers of this country benefit from excess of loss and also the ex gratia. Korkakore jagoro maduong' mar riwruog jopuonj ma NAT Collins Oyu olero ni kapo nono chenro kodhi nyime kaka giwinjore kendo chano gibiro jwang'o okumba mar SHA kaluwore gi chik. I want to assure our members that this scheme has a very clear cancellation clause that calls for a notice to be given within 30 days. I think I'm right.
and then cancellation can come in 3 months. So let us not get worried. Masi Mwangangi mabende jata tije marsha osingo negi secha koloso listi mar ute thieth ma jopuonj biro yude chenro mag thieth e bwo kumba masha. Listi moriwo koda ka ute thieth mag piny owacho mag ji giwegi kachiel kod mago ma imiyo sir gi ute lamo. Wagombo niya wang'e ni ka japuonj samoro oyudo kata mana chandruok ni tuo moro goye apoya, bende nitie kaka inyal gole kata ambulance to ng'wech nyaka osiptal maber masha biro cover. To bende nitie ndege manyalo kwanye ng'wech. We're looking at expanding this list to include level 6 hospitals, level 5 hospitals, level 4 hospitals, level 3A, B hospitals, and level 2 hospitals. In terms of ownership, public, private, FBO. So the offering here for teachers will actually be much improved and expanded, together with also access to chronic conditions. There'll be no pre-qualifying that happens in the private sector. A teacher who has a chronic condition will be able to come in and access SHA. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Romo kelo kanyakla jotend jopuonj mag skunde primary masani deno ni comprehensive schools ochakore ayanga e county Mombasa kama chiegni jopuonj gana pagabicho yuore. Kaka jafom mar Mombasa Joja Okolero no amoko kuom gigo magedwani otwagi matut en wach piny owacho deko chwalo omenda e skunde kachiel kod nok mag jopuonj kinde weche mamoko. En romo mokelo kanyakla jotend sikunde midendo ni comprehensive schools mahao chiegni gana 15 e kaunti ma Mombasa. E romo ni moko kuom jopuonj mane waloso godo ne okoni midhieche pod medo kwako sekta mar somo to chutho korka wach chwalo omenda magikoni donjo modeko kachiel kod nok mag jopuonj. Mokwongo en wach mar capitation. Capitation biro zigzag okoriere chon nen 50 30 20 15 in term 1 30 in term 2, then 20 in term 3. Tinde wakiani mane modonjo. Chalo mana ni 20 flat rate. Wacho jopuonj manok mok nyal donje migepe duto te mipuonjo e skunde. En shida mongo maduong' kata chandruok momako ahinya. Mar ariyo, classrooms ma nyithindo some bende pok oromo. Laboratories waonge go. Home science rooms podonge. Koro chuno ne nyaka sirkal bro address wa mondo wang'eni to gigi biro nade kalore kaka wasomo. Nikech chalo gima nitiere ng'ikruok e yore mag omenda e piny Kenya, mano miyo somo ni ng'ikore nikech kata mana migawo mar omenda machiwo pesa ma itiyogo e sikunde nyaka sama wuoye ni sikunde moko nok oyudo. Manyiso ni kata mana minyalo ndiko jopuonj mondo oyud jopuonj moromo e kiwango mowinjore e kidieny ka kidieny mar somo pod ok oyudore. Wach sikunde manyawawa ma okopwodhi kod piny owacho bende gidwani onon matut makaber to kawo okang' mowinjore na jogo ma itudo gi wach chugo sikunde ma kamago mar nyodho omenda mag piny owacho e tok chik. Sikunde manyawawa duoko erokamano ni waziri mondo oyie bunge ma kataifa ni kwamba nitie sikunde mag nyawawa. Gimoro nukaro waziri o make sure ni jok mane ni headmaster ma go school to gi almashuri ma go school odwar gi keto count gi atua. Mara ri jok mane nogolo pesa no ko headquarter Jogo House pia odwar gi mondo ket gi kanyo. Mane gi mo odwaro katika Ghost Company atuo account. Kich pesa go billion karibu billion tuseme trilioni 1. Mano nyalo nyiewo school, nyalo nyiewo dawati, nyalo ajiri walimu, mano nyalo kero school kendo manyien. Surely, how can a school be registered? There is HOI. There are teachers in that school. They are watchmen. And then you are told that that school is a ghost school. Is it which planet are we? Iseche gogo, jakom riwruog jopuonj gone kata kamano kwedo paro mar jopuonj junior secondar dwaro tayo chenro mekgi gin giwegi midendo ni autonomy kokoni nyaka sani pok gineno midhiro mora mora. Junior school kuwekwa katika msimamizi wa primary school ni maoni ya Wakenya wote katika Presidential Working Party on Educational Reforms. Yale maoni yalichukuliwa yote na yakawekwa. Na kama kungekuwa na shida tusingeweza hata kufanya hii tathmini ya grade 9 ambayo imefanyika. Mambo yameenda shwari, usimamizi uko sawa. Kisisi kama Keksha hakuna tatizo lolote. Comprehensive school Sunday, my head teacher is one. And that one, onego benika berahenya, these head teachers or principals of these schools, onego me a grade ahead for these heads. Kech tich magitiyo omako kang mancho gine chon. Koro kaberahenya the ministry or the TSC
onego ng'in to dange kony dhi joge nang'o nikech koro en a wide range. Romono ma ichan yawa yanga gi jatend migawo mar somo kiny tich ariyo biro dhi nyime nyaka chieng' tich abich. Deko mag omenda michwalo e sikunde kaachiel kod tego chenro mar somo mar CBC e moko kuom gigo ma jopuonj koni dwano otwagi e romo madhi nyime mochakore kawuono ayanga e kaunti ma Mombasa. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jatend piny Kenya William Ruto oyango ni ne gibedo gi winjruok gi Ogai Raila Amolo Odinga kapok ne onindo tiyo kanyakla kendo riwo oganda jo Kenya ka okoni ma en winjruok manyaka chop kare. Nowuoyo e kaunti ma Samburu e kinde limbe mare kama omedo singo chwalo chenro mag dongruok ka bende nochako ayanga chenro mar gedo mag ute mane onge ogonyore e gwengego. Ne en odiochieng' mar ariyo mar limbe mare e kaunti ma Samburu. Jatend piny Kenya William Ruto noloso thuolo mar twak gi jodak ma kaunti no. Ama mnatakaje watu wa Samburu? Ruto yango ni wach maduong' mogik mane giketo e winjruok gi Ogai Raila Amolo Odinga kapok ne onindo ne eneno ni oganda jo Kenya oriwore mar chiwo thuolo makare mar chwalo dongruok e kor gwenge duto ma pacho ka. Mnajua mimi nilikubaliana na former Prime Minister Raila Amolo Odinga tukasema tuondoe siasa ya chuki Kenya. Tuondoe siasa ya ukabila. Tuunganishe wa Kenya wote. Ndio tukatengeneza serikali ya broad based ya mapana na marefu ya kuunganisha wa Kenya wote. Nyinyi mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane. Sisi wote tuwe timu moja, timu Samburu na timu Kenya. Hebu niole wala watu. Ruto poyo kenge ma sirikande osego e sekta mar somo koriwo koda kandiko jopuonj 100,000 ka koro singo gero kuonde dak ne jopuonjre mar katiegruok ma Samburu kaka yorno ni chenro mag somo ridore e gwengego. Serikali ya Kenya tumetoa shilingi milioni 141 kujenga college yenu hii hostels ya vijana wa hapa. Nyinyi mnajua elimu ni kitu ya muhimu sana. Nyinyi mnajua hivyo. Tumeweka pesa nyingi kama serikali kwa mambo ya elimu kwa sababu elimu ndio inatuletea usawa kati ya watoto wote. Watoto wa matajiri, watoto wa maskini wote wanakuwa sawa wakipata elimu. Mnanielewa? Na ndio sababu mnaona katika awamu ya miaka mitatu tumeajiri walimu 1,100. Tunajenga college kama hii, tunajenga hostels, tumejenga madarasa, tumehakikisha kwamba kuna pesa ya kusomesha watoto wetu ya TVET na watoto wetu wa university vile vile. Your Excellency, jana ulituambia kwa kanisa mambo mawili ndio usongesha jamii mbele. Kanisa na masomo. Mahali kuna kanisa, Nasirata is the first place missionaries walikuja, Your Excellency. Hawa wanapenda masomo na wanapenda Mungu. Owacho ni osegolo chik ni migawo marango weche gedo mondo miyo oket tenge siling bilion 7.4 mar konyo gero ute mane onge ogonyore e gwengego. Nimemweleza atoe pesa ya serikali bilioni 7.4 alete Samburu County. Hiyo pesa tutatumia kujenga affordable houses karibu nyumba 4,000. Tutatumia kujenga masoko 5 mpya. Tutatumia kujenga hostels ya watoto 2,000 ya Samburu County. Ndio tuhakikishe ya kwamba saa ile Kenya inasonga mbele, Samburu iko katikati ya kusonga mbele. Ama mnasemaje watu wa Samburu? Tumeelewana? Bende osingo medo bero peini makono kaka yorneno ni kaunti ma Samburu bende dongruok ochopo kaka kaunti za moko mathurka. Kwa Samburu haterinya kaunti ma Homa Bay kama jodole kaunti no ma Homa Bay okwedo tulo mar siasa manomuoch kar chung'od bura ma Kasipul mokelo tho mar rawere ariyo bang' johera mag jachung' Boyd Were gi Philip Arok orakore kinde mag campaign ka gidwani kawo ndawo mar chik ne josiasa manokelo tulo makamano. Kaka ripota marwa ma Homa Bay Ali Abich leronwa, komishona ma Homa Bay bende okoni nonro margi ewi tulo no dhi nyime makare kendo jumane nyaka mak jomane onyayo tulo makamano. Juma mokalo tulo ne muoche gweng' moponde kan churu bura ma Kasipul bang' ka johera mag jachung' maduong' bura mar ODM Boyd Were gi Philip Aroko malaroko mod bura ma Kasipul ma ok ochungi duond bura moro amora ne orakore gino manokelo tho mar rowere ariyo mane ochadh gi ojalo e kinde rakruok makamano. En tulo mobile e kaunti ma Homa Bay pod dhi nyime gitime nonro margi matut ka komishona ma Homa Bay Ronald Mwiwawi e romo mar gi riwruok mar jodolo e kaunti ni ne okoni nonro margi osedhi ongala manyime kendo joma ne nyaka mak jogo eko matudo kotulo makamano.
God is the giver of life, and it's only God whom should give him that opportunity to take life. And that's why I'm also asking our political leaders, anytime you have your supporters, don't use your supporters to turn against other supporters. Let us not have our teams, which are well trained, to counter another team in a forceful manner, because anytime we have that kind of a counter, it's like we are forming two rival groups. We are at an advanced stage. I don't want to comment much, but we are at an advanced stage. We are zeroing in on the people involved, and I think within this week we'll be able to know, and we'll have some people getting arrested. So the progress is good, I can assure everybody. Ne okoni tulo makamano ginyal yie mondo med dhi nyime kasepol motelo ne yiero madundo mibago tarik 27 mar dwe ni kane ojiwo jodolo mondo konygi yalo injili mar kwe. We have had a fair discussion, and we are rallying upon the structure of the interfaith, because we have the county and we still have the sub-county leadership. So, assisted by the county leadership, we are asking the clergy leadership of Rachonyo South, where Kasipul constituency is, to use the advantage position of being men of God and women of God to speak to the people of Kasipul that humanity deserves respect, and that we have legal framework, yes, but again we have the divine framework. Let's do everything in the fear of God. Jakom Interfaith Council e County ma Homa Bay Bishop Abraham Swanda Odongo kod jagoro mar Supkeme County ni Abdul Masud ne okwedo mokalo tulo manone Kasipul kane gikone jochung' malaro komod bura ma Kasipul mondo nyakwe kendo jiwo bila mondo rotimo nonro margi mar mako jogo manonyayo tulo no. Wawinjo ko nyiswa maber gi County Commissioner marwa ni nonro dhi nyime kendo ratiro biro yudi. Wakwayo ratiro kaka jolemo kendo jodolo elo jowadwa manyocha wachne ndio weche gi otimore negi ni mondo nonro otim mapiyo mondo mi oyud kama adiera nitie. Wariwore gi jotelo mamoko bende manosekwayo mano ni mondo mi otim nonro kendo mondo ratiro yudre. Uno wete kachien gi konyango gino wete jo Kasipul te gino wete. Akwayo gi duto te mondo giriwre kanyakla mondo kata ka nitiere pogruok moro mane gin go chien giduok kanyakla mondo giket kwe. Magi timore ka kweth rowere mawuok e kachud bura ma Kasipul bende okwedo mokalo tulo no kane gikone duol mochune bago yiere pachoka ndi IBC kaachiel kod bad migawo mar obile pachoka mondo kaw ondamo mar chik ne josiasa makelo tulo Kasipul. Ne yudhe wetena ma Kasipul wane mosebed kitiyo kodwa e lweny, wane mosebed kimiyo warunge betni kod pala mar dhi chwoyo yudhe wetewa to bang'e tibolowa. Tiere nyaka youth wetewa manotho to githo nikech lweny, to lweny ni wasemanya ng'ama kele to pok wanene, kendo wadwa kwayo ni IEBC nigo authority ni ng'ata makelo lweny e campaign nego be disqualified. Kinde ni ma obila dhi nyime kotimo nonro kaluwore kod tulo mano muoche kachud bura ma Kasipul ma okelo tho ma ji ariyo, jodolo e kaunti ma Homa Bay kwa jochung' ma Kasipul mondo nyakwe ka odong' mar ndalo 17 kende to oganda jo Kasipul dhi e debe mar yiero jood buchgi manyien. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Riwruoge mag weche mag kwe e piny Kenya mangima dwaro mondo mi piny owacho otim chudo ne jogo manoyudo hinyruok owito ngimagi kod lal mamoko e kinde koko mag tok yiero ka achiel kod riwo wi Uganda e kinde ma gichako kampen malando kwe e piny Kenya mangima motelo ne yiero 2027. Jafo marwa George Juma nitiere kod ler. Bendera mabor ma ogik e piny mangima ma otiga Global Longest Peace Flag ne omolo e kaunti ma Migori. En bendera mane orwaki kod riwruoge mag oganda ma opogore makedo ni kwe jotend arita kwe e kaunti ma Migori kaachiel kod apisas e piny owacho ma kaunti ma Migori. Thoro maduong' mar rwako bandera ni e kaunti ma Migori en mar lando kwe kod riwo wi Uganda ma otelo ni yiero mar higa mar 2027. This is not a prerogative or a preserve of the national government. It is not a preserve of the county government. We also have community institutions
that can be very, very important in terms of bridging some of the gaps that we have. Kwethni manotele kod provost mar Kategro International Peace College Dr. Kennedy Waningu wach ni pogruok pod nitiere kind oganda jo Kenya, pogruok ma ikelo kod siasa, ywaruok mag dhoudi kaachiel kod mamoko. Peace and coexistence of peace, harmonizing communities on matters peace, especially the election is at the corner. So it's critically very important that we do this for the sake of the peace coexistence in our country. I think dialogue is a big thing that we miss, and we need to embrace it, where people sit down and talk and understand and share ideas, and I think that would work well. Raila Amolo Odinga that we just buried recently, and he championed peace in the entire county, in the entire nation of Kenya and Africa. That is the legacy that he has left. Dr. Waningu wacho ni moko kuom gik ma onego tim ma oto yiero maduong' mar higa mag 2017 en chulo jogo maneno hinyruok manowito ngimagi kaachiel kod mago mane owito mwandugi e kinde tulo mar tok yiero kaachiel kod chiwo hocho ne jogo iko mane okalo midhiechegi. There are still people ailing, and that is not something to give an assumption. No. Why? A sick person, until they are treated, they are not healed, they are not cured. So what is the medicine of this? The medicine of this is us to come out, begin the process of healing these people. Jokedo ni kwegi bende koro kono josiasa mondo were kod puso weche manyalo kelo tulo ma otelo kata bang' yiero. We are experiencing a scenario where the campaigns for 2027 are coming rather early. And we are beginning to see very active pronouncements, some of them that are not very positive. And I'm just calling upon the political class, both in this county and outside Migori County, to really exercise restraint. Jambete mar kwe county ma Migori Bishop John Abisai wani yurruok mag tong' kaka mano mantie tong' county ma Migori kod Narok bende ber ka itieko nikech mage manyalo nyayo tulo e kinde siasa. Of course, there has been violence all across the borders of Kuria and Narok, but we want to request our people to sit down and dialogue. Jodole e county ma Migori ka otele ko jakomrok ma Bisobe e county ma Migori e Sauju Bando wach ni kaka jodolo gidhi nyime kod kelo jesasa e county ma Migori kamoro achiel kaka yo mar kelo kwe e county ma Migori motelo ni yiero mar higa 2017. Wapango county prayer meeting. Tibiro yudo ka jomoko wacho ni an ka ng'ane dhi ok abi dhiye. County prayer forum ok en mar ng'ato. George Juma, Ramogi TV, Migori. Mor kod ilonyo kwa osiptal mar Nyachwa Adventist mantie boma Kisii tok miyo moro konyore osiptal no kendo nyuolo nyithindo ang'wen. Miyo no ma jahigni 36 wacho ni kind nyithinde ang'wen go adek ma yawuoyi ochako nying mar Raila Amolo Odinga kaachiel manyako to chako Aida. Maga jafo marwa Chris Mutine lero no malaike go no nyuol e yor operation ka gin kod jumbe 32 kende. Ne en mor ne anyuola, osiepe kod jotije mantie hospital mar Nyanchwa e boma ma Kisii. Achiel kuom jotije mantie hospital ni okelo welo ma ok gin mapile. Ven Nyanchoka, mama mane onge kod paro ni chieng' moro ne oyud nyithindo ang'wen, koro ni kod mor e chunye. Tok kelo malaike ne familia ne. Malaike ma adek en ma yawuoyi ochako ni Raila, Amolo kod Odinga, kama nyako to chako ni Aida. Nilifanyiwa CS. That is when they recognized niko na 1. I'd prepared for 3. The journey has not been so good. Imekuanga ngumu sana, kutembea siwezi, kushuka saa zingine hata kwa kitanda ni ngumu, kubreathe ni ngumu. Imenikalianga ngumu sana. It's the first time that we delivered a quadruplets here. We have been delivering triplets, but for quadruplets, it is the first time that we delivered quadruplets here. And we were happy and excited to receive the babies. The mother had difficulty
bearing the baby, already carrying the baby on that day prior to the cesarean section because of the heavy weight of the baby. So we decided at 32 weeks that we are going to extract the baby. So the weights were 1.3, 1.6, 1.7, and 1.6. Familia mar Vane leronwa gino mane omiyo gi yiero mar miyo nyithindogo nyinge jatelo mane osenindo Raila Odinga. We were bit tense, and that is the time when we had just lost Raila. We were just mourning Raila, our hero, and then Doc made a decision that my sister goes in for a cesarean section, and wow, it was 4 babies. So I was like, Raila has come back with such a big swing. They came not 1, not 2, but 3. Raila, Amolo, and Odinga. And then there was this surprise baby, a baby girl, the tiniest. We decided to name her Ida. Vane leronwa ni magi oken nyithinde mokwongo. Motelo ne ma bende noseyudo rude. Kwa maana mimi kwa kuzaa mara 2 niko na watoto 6. Niko na twins wa kwanza na niko na quadruplets. Wote wakiwa 6. Si Mungu ni mwema. Jotend hospitandni kata kamano kwayo ni jogo man gi nyalo chwalo lwetgi ne miyo ni mar ok dhi bedo wuoth mayot rito nyithindo 4 go. It's very difficult. Now she has 4. And that's why, as a facility also, we extend our appeal to the world out there. Because as a facility, we are considering a waiver of our bills. Anybody willing to come in and be able to assist her in whichever way to take care of the kids will be much appreciated. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Pwashgipa kendo wakone nyithindo Raila Molo Odinga kachiel gi Aida hawi makare kendo gidong heyo ma owinjore. Oganda jo Kenya modak Springfield, Boston e piny mar America obago nyasi mar paro mosendo Raila Molo Odinga kaka jatelo mane ochiwore gi ngimane mane one jo Kenya e piny mangima owinjo maber. Nikoni kedo mane Raila kedo go nach oganda kod katiyo manyien emomiyo jo Kenya sani nyalo bedo jo pinje ariyo kendo miyo jo Kenya yot e manyo tije pinje maoko. Kotele kod George Mudachi, Alex Hinyagwa kod Nancy Atimbo giywago Raila kaka jatelo mano chiwore gi tekre ne oni kwe obedo e Kenya kod pinje Afrika kendo siko deo ngima jo Kenya modak e pinje maoko. Poko yo mokwongo chendo ni heno imore aneno ka Jakiranda okelo haluoch wacho ni paka inyama monyuol nyithinda 4 kata kamano sirikal okonye mondo mi orit nyithindo go heyo makare. Joseph Oyoja Pondin mar kanisa Jokopere Nyandiwa Parish jono mor gi Ramogi TV entie Center Rito Jo Christus madala e gintiere godo kanyo kaeto wacho kanyo ni weche gi chopo ne e yo makare ahinya. Zum Kapita wacho ni entie kodwa wacho no mor gi mama no monyuolo nyithinda 4 wacho ni koro sirikal ochwal ne kony mondo mi opidh nyithindo go e yo makare. Mandela Oniala mar Kibiri Ward wacho ni en kodwa e chenro kachiel gi Mike Christian Oniala wacho ni oten ni jatend piny koro temo chwali 6,000 manane baba Raila Molo Odinga osingo ni obro chiwo ne yudhe otim kamano mondo omi baba mor kuma entiere. Aya mano pachen bende kaito beano kanyo ote kae moora gi Christopher wacho ni weche gi chopo ne e yo makare ahinya kinde ni mabende pode timo rapar mopogore opogore mar Raila Molo Odinga bende chiwo puoch gi pak ne miyono monyuolo nyithindo go 4. Frederick Bolo wacho ni entiere Kariobangi South gi familia mare wacho ni siasa
pod oketo kando pod oywago wach mar Raila nindo pod omako chunye kaeto bao moja deno ochoni entiere kodwa yo makare ahinya koya game got regea. Beno Job Jagungo wachoni entiere Eldoret Langas gimino de Jacqueline wacho kanyo ni potgi pak ne miyo no monyuolo baba gi Aida Odinga mama gi Grace Jagungo begin godo kacha. Nyakwaro Sein wachoni aka pile entiere Ogilo Kamsua North wachoni gin kanyo gi jo kamotingo hospital Ngere gimor giramo gi TV ayano bende otemara nyanga makopio jago katuma wachoni weche gichopo ne makare ahinya ka entiere Arujo bende Benta Charles wachoni oyie kaka weche gi chopeyo makare erokamana ahinya pochgi pak ne miyono wabendo nyuolo nyithinda 4 e county no Makisi. Mwalimu Faith Mzomo wacho kachoni entiere kodwa loud and clear wachoni Raila to podwa bromedo paro kendo miye luor gi pak moro more kode kendo nyaka chieng moro kendo wachoni en wach mawicho piwilgo wachoni rest in peace Agwambo. Millicent Adhiambo Otieno wachoni en bende omora ahinya ka koro ganda chako baba en gina bende koro duogo chunygi kaka jopejo yo matin maino imore kikidhi mabor. Na to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kan gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedies za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ina Prita. Tokendo kimora more wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa, unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next pay slip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Na mwanafunzi bora katika somo la hesabu ni Suleiman Yakobo. Bora kwa Kiingereza Suleiman Yakobo. Suleimani tena? Kwani huyu Suleimani ana nini? Bwana ni yeye. Kwa kila somo. Tulieni wenzangu. Mwanangu yuwajitahidi. Nami kama mzazi nina siri. Siri ni nice. Ninapolisha familia na hakikisha na walisha nice extra premium. Ewe mteja, ufikapo dukani agiza unga wa Nice Extra Premium. Ugali wa Nice ni mweupe, wenye ladha tamu na huiva kwa haraka. Nazo chapati za Nice Extra ngano ni nyororo na tamu. Nao mchele wenye ladha tamu ni Nice Pishori kutoka Nice Rice Millers, Mwea. Bei ni nafuu. Ni ukweli, siri ni nice. Si nice na Nice Extra Premium.
Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Wear helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Machiegni kendo chendo eno imore wadhi mbele gi weche manyien. Domo malo kuom thuolo machielo chungo kendo kepo mar obila 10,000 mano winjo bed ni timore pach kata ka paga biro duene. Kogolo chik jayal buche Bahati Mwamuye okoni chendo no koro ok nyal dhi nyime nyaka chieng' winj bura mochwal ko joganda Eliud Matinde. Matinde no mako bura ka okoni ogai mar obila Douglas Kanja onge kod teko malando kepo mag obila. Do bende ogolo chik ne Matinde mondo mi ochwal ne joma omak ne gibura oboke manyiso ni odonjnegi kod mano manyiso chike mowuok e doho tich adek mar jumane. Kwa dhimbele eni chendro mar thieth ositende mag piny owacho e kaunti ma Siaya medoro chore bang' jopiny kata jopim tuoche kar thieth maduong' ma Siaya County Referral Hospital bende buogo mar riwore gi jowetegi amoke ng'anyo chakre otieno ma kawuono bang' tend kaunti no rem winjo ywak gi kaka keto lwasi makare mar tich medo gi osara chulo osara e wang' saa chulo omenda ming'ado mar SHA e kind ywak mamoko. E twak mare gi jofwamb weche jopim tuochego makoro donjo e juma mar 2 mar ng'anyo wacho ni okenge magisetemo goyo mar chopo ir tend kaunti no pok onyago lemo gino makoro chunogi mar golo jowetegi manyocha pod pimo tuoche mabiro apoya kedo gi midhiero mar masiche mag apaya e kind chendo amoko mideno ni emergency services e thieth maduong' ma Siaya. Musanya kuom ng'ikruok makamano mana en jatenda piny Botswana Ian Khama okwedo yiero ma jatend piny Tanzania Samia Suluhu Hassan ndalo matin bang' Samia chawo muma kaka jatend piny Tanzania e tielo mar 2 bang' yiero manyocha okelo tungni kod tho mar oganda e pinyno. Kama olose mbarany malu Kenya e kinde ma jaket sirikal Tesre Tundu Lissu mano winjo bed ne chwale doho ne ok ochwal kata en Tanzania koni ma en kaluwore kod tungni ma pod nitie pinyno. Liza Jordan tire kod report. Bang' jatend piny ma Tanzania Samia Suluhu Hassan chamo muma, paro mopogore opogore osebedo ka wuok ka jatelo mowuoyo mogik en manen jatend piny Botswana Seretse Ian Khama mokwedo yiero makamago kowacho ni en tok chik marito jopiny kendo hinyo ngima jopiny ma Tanzania. The recent election and what transpired, the killings around that election, I for one do not recognize the person who was inaugurated as the president of Tanzania. She is an illegitimate president. Ian Khama mane utiyo kaka jatend piny ma Botswana chakre higa 2009 nyaka 2018 bang' wuon mare Seretse Khama mabende bang'e ne otemo mondo ji oduoke e telo to nogore e lwanda ojiwo jotend Afrika mondo onya demokrasia kendo gilure kod dwach chike e rito oganda. It is totally unacceptable when an African leader, in order to stay in power, will resort to killing his or her own people. In order to stay in power,
will rig an election as if they are God's gift to their country. Okwedo kit telo marachune man e pinje moko mag Afrika, kowacho ni kit telo mag agoko hinyo jo Afrika. Recently, we saw another inauguration of a 90-something-year-old president in Cameroon. 90-something years old, who can hardly walk, but still wants to be president. Nyakasani e piny Tanzania, jaket sirikal Tesre Tundu Lissu mane odonjne kod ketho mar rocho kwe mar piny no kochwale doho kod tend pinyno. Kaluore kod okil mare Dr. Rugemeleza Nshala, tend pinyno nowacho ni Lissu nok nyal chopo e doho kaluore kod tungni mosebedo e piny Tanzania. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Moingo mira 1,000 e kaunti ma Trans Nzoia koro pio daro ji kaluore kod koth mapek mosebedo kachwe alorano e jumbe ariyo mokalo. E gweng' ma Maliki, jodak koro dak e udi manie bwo pi bang' kuonde ma gisebedo ka gikonyore godo bedo madiny ma ok nyal ting'o kwan oganda ma pi medo daro. Liza Jode nigi ripot makama kendo. E ward Makapomboi mayudore e kaunti ma Trans Nzoia, Elizabeth Namchanja manyo gige konyruok modong' e ode. Ei juma achiel mokalo, kare mar jot olokore ataro. Mwandu ne ma onimo e pi chal mana kod geno mare ma bende onimo bang' oula monjo gweng' modakie. Nimehangaika kwa miaka karibu 19 hapa nikiwa nakaa hapa. Nyumba imeanguka, mchanga yote. Nyumba ni maji tu, matope, malasi meloa yote. Vyote vimeenda na maji. Tulikuwa tumelima mahindi. Yalikuwa mazuri lakini yameenda na maji. Iko mifugo ambayo tulikuwa tunakamua mahali hapa. Zote zimeenda na maji. Ukiweka kuku, uweke na nyumba vile mabati zimeenda. Kama ne oting'o miere 6,000 koro jiodar bang'a ora masibwani muomo juma mokalo. Mwandu manengo gipoko yangi moting'o puothe bende okethore. Serikali tusaidie kama inaweza kutupea shamba na itujenge, tutoke hapa. Serikali ichukue shamba ifanye kazi yenye nafaa kuchua. Tutafika mahali how to buy the bullets na tukubaliane kwamba hii sehemu zingine are they suitable for human settlement. Kama ziko Sulemana Orena kaka kwa chemchemi ya maji kabisa. Throughout the year watu wanakaa tu ndani ya maji na hali ya maisha ya watu inakuwa duni sana, iko chini sana. So kama government lazima pia tuanze kuangalia katika solutions za kudumu. Kaluore kod masiche mago ula mosebedo ka kelo achiedh nade, luoro medore chuny jopiny. Ahinya to bang' jolony chal mar kor lwasi yango ni koth mapek dhi medo chwe pachoka e dweni, ahinya to e gwenge makaluo, hoho mar Okak Imbo kod gwenge mamoko. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Telo mochung'ne kedo kod yedhe mamero ji e pachoka Nakada odhi nyime kod apedha mare kaunti ma Nandi mar thiro hand yedhe mamero ji mar ripode osebedo kayango ni medre gwengego. Apisa mag Nakada komakre kod obila osebedo katimo pedha kuom ndalo 4 chenro mag gingo manone gisechako nyuolo oleo bang' kong'o machiko kopuodho maki e gwenge ma Mosoriot e kaunti ma Nandi. Bende gimako kit math moko ma ok ochopo rang'iny madwarore ka jalup jawach e lo Nakada Simon Mwangi okwayo jodak mondo mi obed motang' kod kit kong'o ma iuso e kor gwenge ahinya kinde ni ma nyithindo loro skunde, ka bende ojiwo jopiny mondo mi ochwal report ne apisa mar sirikal e wi kuonde ma iuso yedhe mamero ji. On a business premises and a residential area where we manage to impound over 200 cartons of assorted alcoholic brands whose contents could not be immediately verified. So we are subjecting those brands to the government chemist for analysis, and once that is concluded, the culprits will face the full force of the law. And we are warning all those people who engage in the business of manufacturing alcohol that is not suitable for human consumption, that we are going to come for them. Dak Marongai, yo Kajiado Manyandwat, kwedo mokalo wach yako, pogo kendo uso helap tuke manakil. Giwacho ni lobno mareka 16.5 yorok marni ng'ano e wuon lo mopuodhi pod ni e nyim doho. Bende ginyiso luoro mar gewi okang' madwaro kao bath lop skunda Nkae Murunya kama wachore ni idwa gerie udi mane onge ogonyore. Giwacho ni wach mora
Otudre gi uso lobno nyaka tim mana kose kao pat jopiny. Tunajaribu kuambia au makatels, sisi tunakataa hiyo maneno, na hii kiwanja baada ya surveying ilionekana ilikuwa 16.5 acres. Na sisi hii 16.5 acres ni kwa sababu tumekuwa na court cases. Tungetaka hiyo court cases ikiisha, tuko na sponsors na tuko na donors ambao watatusaidia kujenga hii kiwanja. Mimi chairman wa hii stadium sina authority ya kudecide on demarcation ama subdivision ya hii kiwanja mimi na komiti yangu, kwa sababu si kiwanja yetu, ni kiwanja ya community. Lazima community itwe, tukae chini, tufanye public participation, ndio kama kuna any subdivision ifanywe na community. I will therefore stand united as a community and will not allow any unauthorized actions or deals to compromise this vital public facility. Should the matter remain unresolved, we are fully prepared to hold a peaceful demonstrations to defend our community land and protect the interest of our youth. Kanyakla ma jochiw thieth mag jamni e pacho ka osiro okang' mar sirikal ne jamni ma pacho ka omi chanjo ma en lokruok e paro bang' kwethno e kinde mokalo. Ne oselano ni ok gisiro okang' mane piny owacho obiro go mar neno ni jamni ma pacho ka ochanje. Sirikal oketo mahino e neno ni chenro no otae kaunti duto ma Thurka ka chop giko higa manyien. We want to do 22 million cattle twice a year against FMD. So FMD is one of the diseases that has made it very hard for Kenya to access certain international markets. So this vaccination program comes or goes hand in hand with animal identification. So we have a cow that is vaccinated, for example, also has to be identified using what we call muzzle technology. The program ensures that the muzzle is scanned for that print, and then that animal is loaded into the system, and then once vaccinated, the e-subsidy program or the e-voucher system ensures that that voucher then can be redeemed to pay for that vaccine, can be redeemed to pay the veterinary practitioners who are involved. That way then we are minimizing any sense of fraud or misappropriation of money, because nobody is getting the money unless the animal is vaccinated. Yo machielo e chenro ni mara hoimore Nyakorom Gajwang' neno ka Patrick Awange Kanti Rugenya wacho ni nitie kodwa e chenro. Eno Maurice Kisakwa wacho ni puoch kipak na men nyithinda 4 go, kata kamano koni ka wayie to bende watang'e wang' wuon nyithindo mondo mi en bendo nenre kwa ng'eyo ni ne en kure. Kata kamano mano e kaka ne weche chalo Kisii nyaka sechegi. Bende eno kanyo hote mano mar Jul wacho ni weche gi chopo ne makara ahinya mor gi Ramogi TV kuom ni weche chopo ne oganda kaka owinjore. Kata kamano weche komotendre kod medo chiwo luor ne Raila Odinga wacho ni gin weche ma ok birumo. Stephen Oginga governor wacho ni entiere gi Jonyo Catherine Franco Tiro Koyo Jadiso gintie Marindi. Weche gi chopo ne makare Lisha Odhiambo ntiere Asembo Nyagoko en bende mor gi Ramogi TV. Eno bende ote kanyo mar Alili Panadol ntie gi Mohanda. Odongo Jauloma wachoni entiere Sigombre gi Oduor gineno weche gi yo makare ahinya. Eno bende kanyo ka Awiti Jarodi wachoni holo weche gi makare entiere Rodi Kopany oro mos mage kanyo. Erokamana ahinya. Josephine Jonyo ntiere Bondo kati Rozet wachoni en Biro Naivasha. Wacho ni omora ahinya ka baba koro onyuol kendo wacho ni puoch gi pak ne miyono Nyasaye mondo rit nyithindo. Bende eno kanyo ote mara Shamir Nur wacho ni puoch gi pak ne miyono. Eno bende Karo Agak wacho ni omoso jo Asembo. Haya Masiko Bia wacho ni entie Kisumu. Aste duto wacho no teo mosa ahinya kuom weche mosetimore manolal mar Raila Odinga wacho ni en gima pod lit ne oganda. Bende eno kanyo Otimar Otis Nyawade KE Entisindo Mwalo wacho ni puoch gi pak ne miyo na monyolo nyithinda 4. Hoye matin odok kod mago mag tuke kikidhi mabor. Winjo kika winj kucha koluongane mbabas nikech koro uneno kan gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu.
telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya prita. Tokendo kimora more wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. This festive season, begin a story. Qatar invites you to experience a different kind of magic, where every moment feels new, every sunset feels personal, and every traveler is welcomed with warmth. Discover Doha with our festive Qatar getaway from the 23rd to the 28th of December from just $1,385 per person sharing. Explore the dunes and the inland sea on a thrilling desert drive with a barbecue dinner under the stars and wander through the charm of Souq Waqif, where tradition meets the modern pulse of Doha. View travel, moments that matter, memories that last. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Ng'wono mar Nyasaye kihero wende ni bonyesa *860 *419# to parni ya Ramogi TV ene od jower duto te. Mago mag tuke ikruoka ne chenro mag tuke mag Suba Lowlands osechakore alap tuke manya Kiamo e boma Masindo motelo ne chak ayanga tukego e kind tarik 1 nyaka tarik 5 ma dwe mar 12. Tuke mag Suba Lowlands nochaki gi jagoro mongere migao mar Dr. Raymond Omolo kendo osebedo kadhi nyime higa ka higa kendo kelo kanyakla timbe mawuok e kar chung'od bura ma Suba South. Haka yore ikruoka ne chenro mag tukego. Apis Raymond Omolo mochung' ne tuke Mautelegi Mishaludari notimo limbe mar sero jotugo e kinde makoro gitimo ikruok ne tuke mag Suba Lowlands. E kinde no ne gichiwo lewni mag jotugo ne timbe mopogore kod piche mag tugo mondo mi gikonyre go e kinde mag timo ikruok ne tukego. Tukego bende geto ting'o malo talanta mag rawere e gwenge mag Suba. Wakwayo nyithindo matindo madhie nam mondo kik gidhie nam seche mag lor skul kama gibed machiegni ka gigo mpira kama kare mondo miyo uniform ginyalo go mpira kendo ginyalo time ginyalo keto pap kama ng'eny nyalo konyo gi in future. To kata kamano Raymond Omolo be patron mar Kenya Police wakwayo ni nyithindo kogocho maber ka at least onyalo kawo achiel kuomgi kata moko ariyo monyalo yudo to nyalo tono Kenya Police nyalo go mpira at least nyalo biyo gi nyalo yudo gimoro e mesa. En morwa maduong' ni mondo wakony nyithi kak Singri mondo wa promote talent magi ka okonyo gi weche mag tuke kendo wamiyo gi opportunity makoro ka gibed idol magi nyalo donje timbe maricho, wamiyo sports bedo machiegni kendo jok man gi talent maber manyalo grow in terms of sports
wamiyo opportunity. Waonge equipments, waonge jogo manyalo miyo nyithiwa mondo mi obed foti. Joma miyo gi mijingo mar dhi mbele. Koro nwa kwayo nikech nyithiwa mang'eny yudo kamogi yudo gi sani ka jolor school gin mane do nembe ka gilupo mondo mi giyud ka gikonyore. Ne wakwayo ni jogo the corporate companies manyalo biro mondo mi okony nyithiwa gi obi mondo mi wakaw talent gi kapod gitindo kendo wakel gi mondo mi gibed e kiwango madwaro. Club mar Migori Youth dhi nyime gi duoko makare tuke adhula lig ma piny mar National Super League kanyaka sani tok tugo tuke 7 gimako thuolo mokwongo e chung mar timbe ligno. Migori Youth nolo club mar Gucha Stars gol 1-0 odira mokalo. Club mar Naivas komachielo mako thuolo mar 2 tok lo club mar Sway United gonde 2-1 e tukgi mokalo. Naivas nyaka sani nigi points 14 points tok Migori Youth. Club mar Mofa nogo tacha Thoro County ma Homa Bay omako thuolo mar 10 tok logi gi club mar MCF FC gol 1-0 odira mokalo. Kisumu All Stars komachielo yulo e thuolo mogik e chung mar timbe kanyaka sani pok giyudo loch moro amora e ligno tok tugo tuke 6. Team mar Nairobi Polo Club no logonde 5-2 gi team mar Lagos Polo CLU e tuke mag Abasidi mitugo gi Faras Motisi ne Lagos Coming Tour tuke mano bagi alap mar Nairobi Polo Club. Goch ne team mar Nairobi no mayo Kenya thuolo mar loyo kombe no nyadiriyo maluore okombe mane giloyo dwe mar 2 igani kama en duoko mopogore tok Nairobi Polo loyo jotugo go mawuok e piny mar Nigeria gonde 5-4 e tuke mokalo mag Chairman's Polo Cup manobagi e boma ma Abuja. Tuke gi bende gin achiel kuom tuke ma ibago higa ka higa ma dalo jatugo mathire ng'enye mano tugo ne Kenya higni mokalo Simon Kuseyo. No, it doesn't quite make it. It goes off to the right-hand side. So good attack there by Nairobi. Kamoy is looking for another tap and then he wants it under the net. Early in the year, Nairobi won the tournament in Lagos, but unfortunately today we've lost the match to the Lagos team. They played really well, and of course we knew they were a very worthy competitor based on the players that traveled to play with us here. So I think it was well worth it. In as much as we've lost, there are a lot of learnings on the Nairobi side, and also just to keep that fire burning, because I mean you cannot win all the time. We need to also accept that the other person will be better than you. So that's the trajectory of what has happened today, and congratulations to the Lagos team. Ikanye motike chendo maro yimore hero kama na hinya kuom kitena Mogi TV. Simon Ongwe wacho ni en wood game Mandagaria wacho ni biro chuno joma ntire kama koth ng'enye mondo mi odar odhi kama ber mondo mi ogeng' masiche mikelo kod ng'eny mar koth. Willis Otieno wacho ni entiere seme Kaila wacho ni wang' jowi mar Mogi TV choponegi makare gi Judy mama gi min Judy Jao de Christina nya daraja 2 kod Josemete kata Elisha Marshall wacho kacha ni wacho ni osemweche Kisii Baba's Legacy chopo kare wacho na wuoro chendo mara Mogi haka nyiso oganda weche kaka timore kaka mano wacho kanyo ni gimodong ne jodo ODM mondo gi ket kwe e yiero kachiel gi duond bucha moko e kinde ma kwedhe tim yiero go makasipur. Mwalimu Jael gi Mwalimu Bernard wacho ni gintiere county ma Migori gimora ahinya kendo gioro poch gi pak ne miono mabere Nyasaye no gwedho gi malaike ang'wen duto mochak Raila Amolo Odinga kachiel gi ama Aida wacho ni Nyasaye mondo mi omigi ngima makare. Binaye no Masikobia kacha Nyakwaro Hussein wacho ni osedonjo kaka pile intiro Gilo Kamswa North kaeto wacho kanyo ni weche gichopo ne yo makare in bende no otema Robert Ouko Welding Janyahera entie kodwa koya mambo leo anano bendo juok Jakokuro wacho ni entira wendo sub county Migori kasipulo dhia mos siasa en gino abende bro rumo kik gikelie tho mar oganda
kato gi wito kata kethruok mag mwandu. Wacho ni siasa gin gik mabiro to kadho oganda dong kantie kod kwe. Mano bende ote bende waro nyakoro Mgajwang mondo tim yiero heyono mar kwe joben mabor gitime maundu kote mag monj makelo nyaka lal mar dhano. Watieko chendo mar Imorero kamano kuom keto Ramogi TV. Hello team wana ni wachige chopinyo makare wagoniro kamano kuom keto Ramogi TV pile ka pile. Wasabedo yalo ko Belinda Phillips nyinga Lydia Hokeo. Horich Masai.